en bende ni luwo twak makamano ma bende notimore mano od fwambo marwa mano machielo mar Citizen, kama bende jalup gavana e kaunti ma Kisumu mano Mathiz Owili nowacho ni pesa mar El Nino nyalo biro lala, to lal makamano nyalo lala ahinya sirkal mamalo kopogore kod sirkal mar kaunti. Ang'e ni pesa ma bende itiyo godo kata mano ket tenge mar rakore kod midhiero minyalo kel kod El Nino en pesa mar jopiny. Jopiny nyaka sani nyalo bedo kod to ni pesa wani nyalo lal apoya nono. Adwa ni lena ne jopiny bende pesa mano ket tenge mar El Nino obiro lala kose ponono nitiere kako biro bedo redirected e gik machielo ma ponono opogore kata e weche mag kedo kod masiche mabiro apoya. Mourice. Sirkal mamalo tudore ga gi sirkal mag kaunti ka gikelo program opogore e kaunti e government. Ka sama kamano ang'e ni biro chopo to ibiro nyiswa ni county government ma Kisumu kaluwore gi ikruok mar El Nino gi gik makamago gi pesa mane okotiyo kata gi program machielo ko ikre uru mondo utim gima chalo kama nikech kony wadhi kelonu manyalo timo konyou riembo program makamano. Kasa makamano biro chopo to wabiro yudo information kowuok sirkal mamalo. Nyaka sani kod wanyalo wacho ni pesa no pod nitiere mano agulu mar sirkal mano mar tend county pod urito further directions kata ler machielo kowuok e sirkal mamalo. Kata kamano nyaka sani kata obedo ni osewache yo